Jong pogruok e paro medo mananyorore kind jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to gi mago mag Kenya Kwanza e paro mar chik mageto medo choko magusure pachoka. Matimore karo doko ni komiti marod bura marango iche mago mendo lieko ni ntire lokruoge moko motimne paro mar chik mopedhi od bura e somone marario. Ola nyambaga neni od bura kendo losona report no eyo machal kodma. Banka miti od bura marango weche mag omenda kod budget motelnegi kod ja od bura mamolo Kimani Kuria etiko goyo kogno paro mar chik mageto medo choko mar usuru pachoka e paro mar chik no ma ochope od bura somone mar ariyo e kapoko yare mondo goye mbaka malach mbaka medo nyolore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod mago ma Kenya Kwanza opogore pare wi moko kuom fundi mag paro mar chik no mailieko ni otimnegi lokruoge moko. Wakenya wamenena kwa wingi na sisi pia tumenena kama Azimio, na Wakenya kwa kauli moja wamekataa hiyo mswada, na tumependekeza sisi pia kama Azimio kwamba hiyo mswada itaweka gharama kubwa sana kwa wananchi, kwa hivyo iondolewe, yani ifanywe karabati kabambi ndio iletwe bungeni. Jaod bura manandi Benard Kitur okonyo mor kod piny owacho mochiwo thuolo ne oganda jo Kenya kendo gwel pachgi ahinya to ka komitino odoko chien 15% madoju kuom rowere mayuto magi ogedo kuom tuke kod oten magi chwalo kokalo e mbui. I am very excited. For the first time since time immemorial, we've never had a time where, or a bill, finance bill for that matter, that is having a conversation across the country. Many people want development to be done, but it has to be also reasonable. So I must say I'm extremely excited that there have been amendments that have been made. First of all, on the housing levy fund, that it become a bit of a challenge. Secondly, is the excitement that I have as well is where they've reduced the digital levy fund. That is a matter that bothered me so much because this is an emerging trend. Many young people in this country now are beginning to look, there are no more jobs. So the only place you can be able to leverage on is on tech space. And so when this tech space is opening up and then you come and slap with such a huge, tax of about 15%, to me, I thought that was out of the way. Katakamano, jaod bura makuria East Kitamaya Marwa, ekod nyawad gi Mandera Haro Abdul Ibrahim, to koni sirkal nyaka tije mage mana kokalo kuom choko mar usuru. But we are told that many people would have wished to have had it at 1.5% for the housing levy. It is possible that it is true. The important thing here is that Kenya Kwanza government, the committee of Kimani Kuria, was able to listen to the people, and the people's input informs now the current finance bill that will be tabled in parliament. Lazima tuikaipitisha ndio serikali ya Kenya iweze kufanya kazi, iweze kusafu wa Kenya. Sisi tulitumwa kato na Wakenya na agenda na plan tuliwaambia. Tunataka tufanyie kazi, watoto wetu wapate kazi, tuweze kupata maji, tuweze kutengeneza stima. Magiti moreki ni maparo gwinyereki ni jo od bura ma Kenya Kwanza. Makwedo parono to moko bende siro. Kakor Azimio bende nitere mago masiro paro mar chikno to moko bende kwede. Kesho tutaifanyia ile tunaita debating, ambayo wakati imekuwa tabled inakuwa debated upon, watu wana debate, wana engage. Hapo ni kesho. Alafu baadaye sasa itaenda kwa ile tunaita committee of the whole house, ambapo sasa watu watakuwa na opportunity ama fursa ya kufanya marekebisho watakavyo viongozi. Katodo konijo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod paro ma opogore ewi paro mar chik. Mana od bura kaendi minyal timie lokruoge paro mar chik no endo mopogore gi kumoro amora. Paro mar chik no ntiere somone mar ariyo ka somo mar adek ema nyalo biro koro chiwo thuolo ne ojo od bura mondo goye mbaka malach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi. Ko kaliare marod bura nyakorom ga jonga teri nyake